chendo mari mar Rameny County chimakoni wantiere koda kagi chief morito town Kisumu kar kaeri migosi Willis Ochieng John Onyona live kagono kod mbaka kaeri sigande kaka nosebiro kutiyo tijneri mar bedo chief midhiero gi kuma chief kale kachiel to koda kagi moko mathoth moloyo chutho weche gi kimang dekro kaka mbulu mabene osechako e Kisumu kar kaeri ang'o matimore sepo point ang'o miyo gichako gineri modeko weche mag rita kwe en owuon kaka chief chopo sama opwadhi malo e kombe madongo kanda henya dogo piny kar kaeri nikech en ema kochiewo gokinyi to ng'e ginero ma japiny nokal gima notimore gokinyi kachiel to koda gimagi kuma piny dhi uso godo live chino mari mar Rameny County nyinga en Haron Otieno bed machiegni nikech en twak mapok ni neno nyaka nene ruoth edhe nade adhi maber jaduong' mokwongo ng'wona ni TV ni dalani yes. okeli mondo bindo se TV ni wach marach mogik yes but ang'wono erokamano ahinya yes piny ochiewo nade piny to chiewo maber nikech sani arita waketo maber seche 24 yes wang'eyo kaka Kenya chal sani nitie jomoko ma bende dwani gin ka gitimo maricho ne ka ginyalo dak yes to nitie jomoko bende maricho ok gidwani gitim mabeyo jogi duto gin jowa to nyaka wang'egi te koro generally Kisumu kawuono wachiewo maber yes en mana ni wele ma wang'eny go ma seche mabiro gi yes ubro neno ka samoro town gajre kuro mano to nomol ng'ato biro penjo moro jaduong' ni nyaka ne COVID-19 kod ochiko gol in kaka ng'at nero ma ruoth ang'o minyalo wacho to nikech intiere kama japiny nitiere ang'o mineno mopogore mane timore chien ka joma sani ok timre jaduong' gima nyalo wacho ni mokwongo adwa nanyis japiny COVID en adier kendo en tie kendo setero ji mang'eny jomang'eny bende osemako mosetero osiptal mosekony an awuon kaka chief asetero ji 5 masetero hawi maber ne gichango nok gidhi sami wacho ni setera we ni wacho ni jogi kuma ok watero gi piny watero gi osiptal mondo giyud konyruok to ne giyudo konyruok kanopim gi to noyud ka ne gin COVID positive koro ne chuno ni nyaka migi thieth mowinjre manomigi ma jogi duto nochango magingima koro gima anyalo medo nyiso ji ni gimiluongo ni mask ni wabed kode to kik wabed abeda kode ni sami nenowa e kibet kode bed kode ni rito go ngimani mar ariyo samin kode bed kode yo maber kode nyaka umi nitie jomwa umo kode tikgi tiki kaki umo tiende ni yier mane tiki gi mokidwa ni jopiny one koro wadwa ni mondo ikete maber koro unyalo neno ka samoro kwaromo gi ji to wakawi mondo idhi duok penjo mokekot to ok wakawi nwa sandi wakawi ni ng'ama chielo mabene timo cha koro puonjre mondo tim maber kamano ka ilose kawo ng'ato kata mana mako ganda nyocha ni meko nyocha ni thutha ahinya ndalo mane kafi poni tiere chande nyaka ne gole ineno nade Kisumu sana town kaeri piny chalande jaduong' piny odok maber gimwa nyalo wacho ni dhano nyomor saidi nyaka Samuel Osoni dhano ma ja Kisumu ni odwa moro chal mana ni party moro nitie matimre wayudo ni kare japiny ocha hinyre nyocha wadiyo ji chalo Christmas moro otieno sani chalo odiechieng johala bende sani report mwayudo kuomgi gimor nikech iyudo kanyocha kinyalo uso 1,000 odiechieng sani nyalo uso 2,000 koro waneno ka nitie mor moro mantie kendo waneno ka meetings bende sani wanyalo yienegi gibedogo e namba madwarre te meetings go kwadhi to wadwa make sure ni gik ma idwaro te ni gitim nyaka gitim mano to kanisa bende the same onge kamwa we oko koro waneno ka nyaka nyo gony piny dhano mor but weche mag COVID to girito weche mag COVID to girito jaduong' tera e penyo mwani un bene terms of rito arite kwe maru ma urito kaka chief sani eri ma COVID ma curfew onge ni eri to kod kane curfew nitiere ere sama nukone oyo tim mag njore samoro dok penya e matin koso kinde pod tin nyaka ne gol curfew pod ok unyal bedo gi kwan kata statistics pod ok wanyal bedo gi statistics maber but wando wayude kativen
within 1 hour to waseng'e kaka piny chal. But gima nyalo wacho sani ni nyaka nyo yawe. Waneno ka kendo wan gi tich mang'eny moloyo kaka nyo olori. Nyo warido ne ji ngima, nyo wadino ne ji. Nuts moko nyo olor. Kuro ji ok nyal yudo kuonde ma gironye. But sani kako yawe ni sa ng'ato pod biro wuotho sa 5 to ok inyal penje gimomiyo wuotho to kare en gi nia marach. Ng'ato nyalo poni wuotho sa 5 to ok inyal penje gimomiyo wuotho to kare en gi nia marach nikech sani ri kapi usegol oyieni mar wuotho nyaka pinyiru kamoro amora kata kamano obedo ni kuondegi kama imadhe pelele kata kuong ema nyaka lor kochopo sa 5 mar otieno live chino mari mar Rameny County migosi Willis Onyona senior chief kendo chief nero morito town kar kaeri manyiso ni ene chief morito kuondegi kuma nyalo kwani tich bet teki mugik e Kenya mangima. Nairobi chuny boma, Mombasa chuny boma, kachiel kod Kisumu chuny boma. Ruoth, nitiere jomoko ma ok ong'eyo migosi Willis. Yes. Nitiere jomoko ma winja ne chief mahombe lach chande. Yes. Onyuole tibedo chief koso. Miwa sigandi matin jelo. Ok onyuola tabedo chief. Ji mang'eny osebedo ka penjo keche e radio nam Lolwe gisewinjo ni Chief Willis to kia ni Chief Willis nitie joma paro na ng'ama oti kabisa. An pod atin. Kalenda pod nikori. Pod nikori. Mar ariyo pod ategno. Mar adek anyalo tiyo seche 24 meaning nanyalo tiyo tieno godiechieng ka ok ajony. Mar ang'wen jotenda orilai kuma so much nikech aonge miriambo. Ka wacho ni ka ito kata wadwa dhi to kang' nwanyal ten kamano to ka awacho ni ka awena uru wakao front line to wadhi time maber mwa succeed. Koro an tich mar chief no kachako gi chief na chako kaka assistant chief to sama na chake kaka assistant chief ni an na nitie owadwa moro man gi driving school moro miluongo ni Samtek. Samtek ni ema no kasa. Samtek no wadu. Mano wadwa. Ne ka na wacho di tigi mang'eny. Yes. Samtek no wadwa ma kata ndiko barua mar application no ana wuon no kandike nikech na aneno ni bing na jara rieda ma Kisumu. Ok anyal yude. Assistant chief imanyo Kisumu kaeri. Amanyo Kisumu kae. Okay. Ma higa mane? Ma higa mar 2000. Yes. No. Okay. Ma ne wan ji 54. My goodness. Ma no apply. Yes. E tich mar assistant chief ni. Koro oluongwa ji 32. Yes. Ma wadhi e interview. Yes. Before the panel. Kuro wadong 32. Yes. Kuro wi 32 ni. Yes. Idwa kaw ji adi? Ji 3. Ma e namba 1, namba 2, namba 3. Gimomi kaw ji 3 gi. Yes. Namba 1 ni nyalo bedo ni ichak iyudo ni kasoro moro nitie manoko ne chien kacha. Yes. Idire oko to namba 2 ni e wang'e. Awinji. To ka namba 2 bendo yud ka ni gi odundu moko miene. Yes. Namba 3 ni gi thuolo. Ni bedo namba 3. An abedo namba 1. Awinji. Kana asebedo namba 1. Yes. To gini no kawo higa 1 bende. Nikech interest na ng'eny. Yes. Being in town. Yes. Interest na ng'eny. Ng'ane ywa kone ng'ato. To nitie joma bende motudre. Yes. An onge tudruok moro mana tudrago. An aparo ni Nyasaye mane ni mbele. Yes. Koro kata panel no an onge ng'ama nadhire ni konya mondo adhi e panel cha. No kadhi an barua mana yudo. Ta adhiya kaka ng'ato dhi. Sama nadhi no nating'o documents maga to gima wacho ni nating'o ma unique. Yes. E briefcase mara ne en muma. Ni ting'o muma e briefcase. E briefcase kadhi e interview. Ano kaparo ni kisebedo namba 3 ke jok mobedo shortlisted chande. Koro ginokoro obedi gidi chandi miting'o nyaka muma kedhi. Sama nadhi ni. Yes. Nikech gimomiyo nating'o muma en ang'o. Nitiere ng'at achiel makoro maduong' molowa te. Ma en Nyasaye. Yes. To Nyasaye ni nyaka bed in front of you. E kinyalo faulu. Yes. Koro nanyalo dhi tatimo penj maber to Nyasaye ok ni koda adong'.
Ikalo, ibeda assistant chief. Ma beda assistant chief. Koro kana se beda assistant chief. Yes. To nere ni jibe ne mor koda. Mane otimna party. Party ni notime e Kisumu Jua Kali Center. Manirwaka godo. Koro mani beda assistant chief mar kar kanyo nikech mana abeda assistant chief mar Bandari sub location nikech sub location ni yes. Location dwani ne wan gi sub locations 4. Yes. Ma Bandari sub location ni en achiel. Yes. Wan gi Kaloleni sub location en 2. Yes. Wan gi Northern sub location kamutingo bus park kama tich teke mogik ni en 3. Yes. Then wan gi Southern kuma koro wantie ni mutingo bathe Nyalenda. En 4. Chief ibedo mthuolo mara unade kaina assistant chief. Abedo higni 3 kende. Kaina assistant chief. Kana assistant chief. Ang'o mano timore? Kosi apply ko idwaro mondo midhi. No, gimoro nokotimre manomiyo apply. Aparo ni muma mana ting'o chema koro ne ti. Nikech ka asedonjo assistant chief to an manen the most junior assistant chief kuom jowete wagi te. To chief ochako bet matuo. Yes. To ing'eni kakan chief. Yes. Sani kawuok tangi assistant chief mara manyalo rito office no. Kendo nyalo rito jopiny maber. Recommend. Yes. Koro nabedo recommended gi the chief mane nitie. Niluongo ni Joseph Onyango mane Ugenya. Okay. Koro no in the late. Nonindo. Ikaw tok onindo. Achako kawo kapod ongima. Yes. Kanu tuore. No lengore thenge. To lengre thenge. Yes. Koro ane mane an kanyo in consultation kode. Gimora mora manati. Yes. As much as nino tuo. Yes. Senses magito ne tiyo maber. Nyochu chako chenro ni eri mar ndikruok kaka jogo holo e Kisumu kar kae uchopo kar kanya ng'o muchako modek ywak nuni un ka ng'ato biro manyo ID iru. En ng'at minyalo or machak dog thurgi kendo gik ma ukale chief ong'eyo ni onge koda gi bam dhiang'. To seche moko ng'at manie bathi jirandi en jakuo samoro nyathi ng'ato jakuo gik ukale mondo mi utim magi eki kachielo koda ka gibedo chief ma town kar kae ang'o momiyo nying mar senior assistant chief kata senior chief ka okuluongu godo to ng'ano ketho protocol ma gino gi kanyo ero live chino mari mar Rameny County Chief John Willis Ochieng Onyona live e chenro mari mar Rameny kono isani Haron abedo kaeri dwech igna dekende asabita bedo chief ma town kar kaeri. At what point mano bedo godo senior assistant chief ang'o magin gige koma chuna nyanya kaluong ne gigi maletna dakika modong tin to twak pod lach mokalo an Haron Otieno.
live chino mari mar Rameny County migosi John Willis Ochieng onyona live chino mari mar Rameny County wagomba gige koma timore ngima ne kachiel kod gi tich mar chief to kod weche mag ka jogombulo IDs mokomo kachiel kod moko matho chino mari mar Rameny County. Ruoth ibedo senior chief karango tango me nyingni rin gi mochona chora makokuluo ngato temana ne Wood John chakidogi luong nyenge no maber. Yes ibedo senior chief Wood John senior chief ka. Yes assistant bedo senior nikech higni mana bedo gogo netin. Yes ne an mana assistant chief abedo mana assistant chief too. Assistant chief yes abedo assistant chief too. Yes then ayudo promotion. Yes Kura abedo assistant chief 1. Assistant chief to 1 genango assistant chief mano chalo kaka deputy head teacher kata head teacher. Assistant chief 2 yes mano pod in pain. Yes kabisa. Yes Kuro assistant chief 1 yes kuro eidho ine job grade mopogre gi manyo intiecha ma ine makore luo chief iluo chief. Okay Kuro kanyo abed assistant chief 1 ma by then ndalono ne pod waonge gi senior assistant chief 1 2 3 kaka san 1 kod gini bas kuro abedo acting chief. Yes mano from the year 2003. Pod muma emachuali samtek muma machwala samtek endo no dhira ni gini nyake dhi lao dhiang chal mayombo tigonyo igolo uni dherwa dhiang ok yomb dhi to ule makuru gini kuro samtek ni eno dhira ni monda dhie gini bende no ken gadiera ni gini tanya yudo. Kuro ega mane mi yude senior chief? Senior chief ka kura se yude ding'wen. Yes. Nikech okwongo wan gi senior chief 1. Yes. Then wan gi senior chief mokwongo. Yes. Then wan gi senior chief 2. Yes. Then wan gi senior chief 1. Kuro kia senior chief 1 kuro idong gi rank adi? Achiel. Ma en principal chief. Yes. Kuro principal chief ni kuro onge kumiteri en kuro gik kanyo. Ini kar kanjado. An kuro ane senior chief 1. Makiwoka. Tane principal chief. Kech principal chief benyo wan gadi achiel. Yes. Manyi luongo ni Lukio Otieno. Yes. Manyo akadebo. Yes. O retire higani. Kawono bibira kom gine Rameny County ni gidi bedo principal chief kendo dianga moro anya kapamo kabisa nikech kuro waonge kode to sani jok manyo gini nyalo luar kuom ginyo en an to gi osiepo madhi lit Nicolas Opondo kuro Pondo Nyasaye okawo wewa kuro adong. Ruoth ang'o misekale matek eti chief migombo weyo? Gik mwasekale matek to ng'eny. Yes. Kech wachopo samoro manindo ok inya nindo. Piny bo kidwa noru. Nikech koni nitie pressure ma jatelo ketoni. Idwa ni itim gimoro. Gini king'iye kuomi wuon tineno en gima dhi hinyo ng'ati ma japiny ni. To jatelo ni kinye no yud transfer. Indo transfer mi yudo katadi. Inwan kodika. Nyaka tho. Kuro iyudo ka gini tek madwaro kaka kuro itim. Idwa ni mor jatelo. Yes. Ki jatelo bo kidwa no neni chae. Japiny bi idwa ni mor. Yes. Makangi dhire to koko yikidi. Kech ane higni nyaka na chak 2000 to date. An pok ne japiny ogoya gi kidi. Ere kaka isetony? Kaka setony gi kuonde masekale matek. Yes. Nitie seche makoro japiny ne timo mandamano. Mandamano was en oda Kisumu ka. Tichake okinyi. To kumichake mandamano ni be mana kara. Ichake stage. To stage ni
DC ok bi wuok dhi e maandamano ni dhi geng'o. Yes. OCPD ok bi wuok kendo bro kungo oro joge ka. Eno chiwo mana orders. County Commissioner ok bi dhi. RC ma en Regional Commissioner ok bi dhi. Chief ema bro dhi. Area ben area ni. Kodhi marach. Yes. Nyaka ng'i explain. Mane kama koro wayude nyaka gik miluongo ga ni Sokos letters. An barua no awinji an pok ayude. Okayude nyaka nene. Nyiso gima notimore. Gimomiyo ma nyiso ma gimomiyo ma notimore. Pok ayudo. In achiel kuom chife gi ko pinyo heri. In achiel kuom chife gi bende ma jotelo bende heri jotendi. Kamano. Ere kaka ing'ado ma japiny pod ogeno ni botimo ne makare, to jatendi beno geno mok ne hinyo komoto ok hinyo gomoro. Gimomiyo aparo ni ma osetimore mokwongo an abilive wach Nyasaye. Yes. And gimoro amora madhi timo kapok adhi. Yes. Talemo. Ilemo monde. Tadhi ir japiny. Yes. Taneno ka japiny sama dhire kata gino wild. Ineno kodhi chiko ite. To kidwa win pach dhano, tikungi kete mochiki ite gimidwa wachone. Ng'ani bro loyo makata koro chal nade. Ndalo moko chife ne chweto ga. Puru chweto. Okwa chweti. Kata mana dala wakae ne wan gi chivo nunga. Yes. Kata na wuon no chwada. Yes. To chweto ni. Yes. Ne en ndalo cha. To ndalo cha be ne chife chweto nikech dhano kaka Arun ne kia right mare. Kata wuoyo kiboko. Yes. Owacho ni mano is order of the day. Mine kachiel kodo jendo. Chamo. To wan. Yes. Kaka anawuon. Yes. Poka chwado ng'ato nyaka sani. Ruoth be iparo ni onego bedwe teko matin. Ubedi kata gi bam dhiangene. Ubedi gi mano ubedi moluoro. Mano to kwa riambi. Yes. Kaka an. Yes. An gi bam dhiang. To onge chieng' mibiro nene. Nikech okabigole to bokabitiyo kode. Kapoko japiny poko monji. Japiny boko dino ni kamoro. Japiny boko goyi. Ito gini dwa golo nako. Inu uweda. To pok ni ing'e ni gini ango. En gimo nego bende jomoko bedo godo an godo kata kamano ng'at manyalo ng'eyo onge. Wachne awang' japiny atiyo negi wang' sirikal bende atiyo negi ere kaka onyale live chino mari mar Rameny County. Ok ang'eyo kod adhi wacho gik moko monego alosi e kande to nikech director mar Zerubabel nyisa ni Haron Saudo matin to twak to kore kamit moloyo. Achiel kuom nyeche bedo koda gi case mabende sani ni dogo moko gomni walosi ahinya. Kamano. To bende iparo ni samoro moko kuom udhi matek ahinya. Okanyal. Jaduong' Aron okanyal kwer. Kata an assistant chiefs maga wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 3 abedo kodgi gi bura. Ang'o momiyo abedo kodgi gi bura? Wadwa ng'iyo ni to wik manyorumo no watiyo nade. Ng'ato ka ng'ato wacho kaka nyotiyo. Yes. Kama nyo ng'ato tiye marach nikech nitie sama itiyo marach tipanda. Japiny to osemiya report kaluwore gi uhusiano maber mango gi japiny. Koro ang'e gima Arun en kata ka Arun ok onyisa. Koro abiro penji ni gima kama nyotimre. Kata odak isewachona. Nyaka ng'iwachi. Koro bae jowa moko dhi matek adier. Kech onge kamwachi ni ka in chief to nigi chwadi ji. Owachni ni ka in chief to negi los gi ji. Tok samoro inyalo wang' chief. Chief samoro inyalo wang'. Iko wang'. Loso gi kijana moro to kelo tok moruodho mong'anya. Iwinjo. Yes. Kokelo tok moruodho. Yes. To nitie chik. Yes. Ok ichwade. Ka ng'ani ka witere sel. Ranyisi. Yes. Iluonga ofisi. Titamri biro. Tatamra biro. Nitie chik. To kata iluongo ofisi tabiro to kiloso koda. To wiye thuon. Tang'ura thuon. Wayudo mago pile. To kase yudi kamano. Ok onge kumwachna na chwadi. Owachna ni koschal kamano. Yes. Nikech koro you have a case to answer. Akawi nikech opingo be an go. Taketi opingo. Inang nigori koda ka in ko pingo. To kase keti opingo. Yes. Taluongo Land Cruiser. Boka tingi ni kula wuotho kodi. Pok ni na e town kana na tingu ng'ato atia tere sel. Nikech wan gi resources mag sirikal. Yes.
to mage kuonde magitie koro kasemaki masetweyi go pingo tende nase disarmi lit nani director marangisa do dakika ariyo ke nadi kwae omeda ugibere dek mondo wach weche gi piyo piyo nyusu chako ndiko ji kaka jogo ombulu chenro no dhi maber ochopo kar kanye chenro no dhi maber as much as okodhi maber ahinya ti Kisumu Central waka wane mwa lead nikech kanyo ochopo week manyoro no nyo wan gi 15% ma kuom sub counties duto manyo wan go Kisumu Central ema nyo lead. Be ineno ka udhi chopo target maru? Target maru to kwadhi chopo. En mana ni ng'ata ma onage ni. Dakika ya mwisho. Eko wuok ga. Mano nyo wasebedo gi bura last week. Manyo wanyiso jotendwa. As much as ni gini nitie tarik monego watieke. Tarik ni to kodhi rume. Sane ka ji dhi biro. To mashinde ma wan gogi nitie namba monego gitim in a day. Mako chopo that number kakuridwa pushe mondo time gi thuon to ko bitime yiwa kunu jaduong ma mine biro iru mondo miyo kaw IDs to usando ji unyiso gi do kuma no nyuolie mondo de kaw ID bende un godo mokwamo to kudwa miyo ji Arun Wood John ayie ni mana dier kaka area na kasane an gi IDs 3,000 mapok japinyo kaw kidwa miyo ji okakano gi makata kiny wan gi bura kiny watimo registration social center ka to kiny wamiyo ji kura kanyo sani aketo ni kamwadhiye wating'o kipande go te wadhigo kanyo pek mane mantiere momeyo jogi boga o kipande gikia kuma kipande ginobire nyinge gi mruenyo ji to buongi gi dat nikech sambiro kaw kipande namba na ubedo godo angamone maroro text message ni bi kaloleni kama mano e gima sani watimo sani kata ka wuok ka ibi ofisa ti apply wakaw details magite gima miyo koro watimo ma nikech chonwa ibiro ti apply ti wami waiting card te dhi to wacho ni duog bang' dweche 3 samoro kipande to biro bang' dwe adi achiel wadwa kano kipande ni bang' dweche 3 mar ariyo nitie ni biri apply Kisumu ka to idhi yudo kibarua kata yudo kamoro Mombasa transport ma samoro goli Mombasa kakeli Kisumu mondo bikaw kipande en tabu to bae makendo ude mang nuchak ketho nyingwa mugik tiekowa ne tinde kendo gichaki wuok gidoke chwado de kamera ni te los gi jo Kisumu wach mo ka penj migo mo nyiso jo Kisumu gima agombo nyiso jo Kisumu mokwongo agomos makende ni achiel kuomwa ma en Nicholas Opondo manyocha wawito en senior chief waike tarik 30 koro wakwayo jok manyalo chopo kaka in achiel kuom osiepene madongo wanabed kod chieng'no sani watimo kaka wabentie kaka waiko ibro neno chieng'no chieng'no be warwako lewni moko mopogre mineno ga kwarwako ka wan gi ceremony madongo ka mar ariyo akwa japiny ni kanise apply dwe achiel mokalo wan gi kipande bi mondo cheki kipande ni kanitie e kaw mogik akwayo japiny ni wach kura wadhiye marach wawuoguru nikech waketo gik moko mayot sani wawuotho kode nyaka e states to japiny pod ok wuogi mondo kaw kipande kata kaw kura machielo ni wacho ni warido ngima ni joma dwaro kipande onge ngima mwarido kata chiel onge jomwariembo ni dhi thuru dhi kaw gine kata sama biro kane gimomiyo leo nitie dhako moro ma jahigni 34 dwaro kipande eko dwa kaw kipande sani nyaka omiye kipande wamiye ne luor mar moseninde bade senior manorito Kombura location migosi Nick Opondo okabro wacho gimora mora tok senior chief Willis Chieng Onyona loso e nyakadondo ni eri kata mana tipo mari Lolwe TV gimabro timo wabro dhi e thuolo marwa mar ling kata moment of silence kuma wang jatenda Zeru Babelo ng'adeno e kobro tiyo godo chendo ni eri